ahinya. Injinia nowacho kanyo ni wuotho kiwuok Ugunja odiochieng' manyoro kibiro e kaunti ma Nairobi. Wacho ni untiere koda hikruok makoni kod kocha mano ne yiero madundo. Gin hikruok mage ma untiere godo? Sani wan kod jo party mopogore opogore. Party mos attract ji mang'eny en party mar ODM. Kendo ODM nosechiwo ratiro mar members nyaka chiw registration fee by Monday of next week. So it's basically this week and part of the weekend and Monday. So far I think 2 or so members have registered. Expecting probably will be 3 or 4. Wadi bet dekra jiangwen. Madi chung kod party mar ODM. Aneno ka ji ma opogore timo campaign gwen. Kendo Ugunja sani osechako muoch, lakini muoch yo maber, muoch yo mamuolo. Alweny mang'eny onge ji campaign kendo ji uso sera magi na oganda. Kendo wageno no nomination dhi bet maber. Tang'en bano pod wadwoyi maber ka wadhi mbele. Erokamano ahinya nikech ang'eni chiwo certificates biro bedo kachako kanyo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. No. Iwacho ni utero certificates magu. Gima timre wa register i party joma dwa chungi ODM. Wa register by 8th mano Monday. Kwa se register to party ng'iyo joma chungo bende gin ratiro bende gin life members bende gikalo gik moko te okang' teme chung. Ka party seng'imano tarik 17 party tero na IBC nyinge jok machung i party. Then IBC bet kod gigo for 7 days. 24th IBC publish nyinge jok mosekal nochung i party. Then tarik 2 dwe manyien party nyaka beno setieko issues magin go i party duto. Koro nyiso nomination mar party idhi tim kin tarik 24 ko tarik 2 dwe manyien. Erokamano ahinya. Hakeni Ogada hikruok